Mago timore e kinde mabende jatend arita ma pacho kaendi mano kanyo migosi Kipchumba Murkomen to singo kanyo eko bero mar chal mar arita e gwenge go kuma ol Kalau. Singo makamano chiwo kanyo ne jopiny mago ombulu e gwenge makono kaachiel kod jotich ma duol wendo mar IEBC koyango kanyo eko ni chal mar arita ibiro ber malich miwuoro e kinde mabende dhi timo kanyo yiero madundo e gwenge go kuma ol Kalau. E kindogo bende kamanda mar obila ma pacho ka mano kanyo migosi Douglas Kanja bende osingo kanyo eko ni biro rido chal mar arita e gwenge ma ol Kalau ka osingo kanyo eko ni biro kawo ondamo mager mar chik ne ng'ata ng'ata kata jalo moro amora mibiro yudi katemo kelo koko kata rocho weche go eko mag arita e gwenge go eko ma ol Kalau e kinde yiero madundo. I want to assure the chairman of IBC that the national security organs led by the Inspector General of Police is aware about criminals like Rigathi Gachagua who are planning violence in Ol Kalau. But I also want to inform the chairman of IBC that he has nothing to fear because we have put in place proper security mechanism to combat all those criminals and goons that Gachagua was planning. We have enough security, in particular that in that particular area of Ol Kalau, and there's no space for anyone to organize criminal activities in that place. Whoever that is going to do that will definitely be on our police.